Machiegni kendo e kinde ma siasa mag yiero ma 2027 medo mako mach e pacho ka, moko kuom jotend rowere owuok oko ma jiwo rowere wetegi mondo ondikre kaka jogo ombulu matiyo gi thuolo mar yiero mabiro e kelo lokruok e paw siasa, gino ma gisekedo ne kuom kinde malach. Kotelnegi kod jalony weche mag uchumi Zaki Masiro, jotelogo eko nokwedo moko kuom josiasa matiyo arietha gi rowere e nyayo tulo kaka mano manyocha noneno e kar chung'o bura ma Kasipul, ka giwacho ni josiasa owinjore ous ajenda ne jopiny kendo thegre gi siasa mag agoko. Gima mondo watim en ni wabedi achiel. Nikech kusebeti achiel to ubedo gi dwol achiel. Sama un gi dwol achiel to un gi nengo. Sama un gi nengo to ka ji odhi malo kucha ka ji negotiate timiyou. To sama bende iginende, sama bende i support ng'ato. To support ng'ato king'eyo ni omiyo wang'o kata ng'ono mane un go mapok nubet momiyou. Koro mano bende nitie. Koro ng'i mbele e yo makare. To gima nyalo wacho ni mbele ibiro mana ng'iyo makare kikawa ng'ono kura, nikech duondi en kura miting'o cha. Ok en go koke ndara, ok en wacho one term, two term or something like that. Kidwaro golo ng'at mane tiyo, tiwacho ni one term, igole mana ga ng'ono, gombulu. Kidwa wacho ni two term, tiende ni dwa nuoyo ng'ato. Ng'ano kinuoyo tinuoyo mana ga ng'owa, gombulu. Koro adwa ni mondo utimru nade, ukaw ombulu, mondo warit go sa. Tachiel marwa kaka joluo gima muhimu, mondo wabed gi nengo. Kwasebet gi nengo to wayudo